Riwruok ma ok mar piny owacho Elimu Bora Working Group koro dwaro mondo mi nywand jonyuol e chenro mag omenda duto ma itiyogodo e skunde mag piny owacho ma pacho ka. Ma bang' lipod janon buge omenda ma pacho ka keto e lela skunde 99 mag chechgo ni osebedo ka tiyo kod omenda go arietha kendo e ataro mar chik. Kaluo kaluo skunde moko ma omul oriwo Maranda High, Kanyawanga e kind mamoko kaka Judith Omondi lero. Gima tin ne jumbe adek kende to skunde iyawo, riwruoge ma ochung' ne weche somo osechako golo dok e it jonyuol kendo koro gidwaro mondo mi riw jonyuol e thoth weche mag omenda e skunde mag piny owacho. Magi biro bang' ripod janon buge omenda ma pachoka keto e lela skunde 99 ma ichichgo ni osebedo ka tiyo kod omenda arietha kendo e ataro mar chik. Pesni mang'eny madhi school from the Ministry of Education kod ma parents chulo kaka school fees ok osebedo ka tiyo maber. Nearly 70% of mek skunde gi fail to align with the public sector accounting standards. Eh, gima kendo wayudo nitie weakness weche mek governance of which 65% mek skunde gi gin kod very very weak boards eh, ma are not properly active and do not meet eh, compliance standards midwaro manyiso ni tich ma onego bed ni gitiyo kaka board eh, gin kod a lot of weakness. Ripodno oketo e lela skunde ma oriwo Kanyawanga High School e kaunti ma Migori, Maranda High School e kaunti ma Siaya, Nyamira Girls kaunti ma Siaya, Moi Girls Kamusinga e kaunti ma Bungoma, Butula Boys e kinde mamoko. E skunde ma omul kaluo, Maranda itudo kod chulo jokanyo mag board mar skundno omenda ma balang' kata allowance ma okalo omenda ma owinjo chulgi, ka bende ripodno yango ni ne oti kod omenda mathoth ma okalo kod milion 8.5 e gero kuonde nindo ariyo mag jopuonjre. Migawo mar somo ne opuodho maromo milion 26 ka omenda mane otigo nyaka utego orumo to ne en milion 32.9. Kanyawanga nitie mwandu mane onyiew ma nengogi romo milion 3.7 e ataro mar chike mag nyiewo. Gimiluongo ni school inspectorate system mondo obed strengthened niwach inspection mar skunde osebedo weak to wayudo ni most of the school boards are not properly vetted to performance margi bende is very low madwarore mondo obed regularly assessed. Koro kendo waywak mondo parents obed involved kik wabed mana joma chulo school fees to waduogo e dala wabed involved in school decision making processes mondo wa make sure ni pesa mochiw e school tiyo kakare kik wawe ni japuonj principal kod BOM ema timo kaka gidwaro. Niwach ni parents chulo pesa mang'eny on top of capitation to ng'eny pesni gi lal through non-compliance with procurement and accounting standards. Riwruogni mar Elimu Bora kopogore gi ripod janon buge bende oseyo weche mane jatend piny ogolo e wi chung' mare dhi nyime kod keto e tim lai manyien mar chwalo omenda e kuonde tiegruok mamalo. The president wacho maler ni the new university funding model biro dhi nyime kendo ochuno nyaka odhi nyime. Koro ok en wach mayot ahinya nikech ma wach manie nyim doho. It's a matter before the court. To kaber to onego bed ni wan jok ma waluoro chik. Kendo seche ma wach nie mbele court kama, onego bed ni wamiyo court thuolo kendo wamiyo court luor moromore kode mondo ging'i wachni matut to kendo ging'ad burani e yo makare. Doho chano golo ng'eto mare ma otenore kod laini odiochieng' ma kiny, wuok tich mar tarik 16 dwe mar 12. Judith Omondi, Ramogi TV.